Owino ni dwa duoke wachno. Wach mar yiero OCPD gi no kata mana mano kata kapok achope wach mar yiero OCPD ing'e ni mano gima Willis wachono is a clear sign of bedo ni en ng'ama pok oti e sirkal, ok understand kaka governments operate, but en ng'ama odhi e school maber, so en go opportunity to read and understand that. But mokwongo awinjo kowuoyo about Kibaki ne nigi CV, en gi background, en gi CV, and one reason momiyo Kibaki ne wuoyo about ji dhi e school for free, nwach Kibaki nong'eyo ni ne bed ni ok oyudo opportunity modhi e school, dak no bedo what he was. We kata president nga nyalo kata bet kata opuk nyalo bedo president ka jopiny ogone kura, but ne dak obedo what Kibaki was. Moa Nyeri, mobiro Mangu High School, modhi Makerere, mowuok Makerere, modhi London, moduogo, motiyo gi Shell, Uganda, mopuonjo Makerere, mobiro ka, mogro, mobedo MP, mobedo minister, mobedo up to where he was. Omiyo Kibaki ne nigi background. Ne nigi gimiluongo ni an idiosyncratic variable as a person might enabled him to be what he did for us, and one of it ne en good education background to kod good experience. To Safind ngane ni ile ngane Wanjigi chieng moro kodugo kokelnwa CV Wanjigi wangi mondo wanere ni to Wanjigi pek mane en experience mane, but that is not even but is not even important. Again, en word minister and word MP, but that is not also very important. What I've also listened to him, he looks somebody manigi some knowledge, and I need people change kagibiro offices. But I feel ni siasa ma Africa need to be handled very intelligently. And Willis, I can tell you, jopiny mi wacho, you know, got 5% means so gimar vieti. Again, majority of them don't even understand jogo kore. Gimi wacho ni gino mor ne gi amora. Ok giwinj. Joma ng'eny kia kata mana ni kong'eyo kata kiberiti kata kong'eyo sukari to chulo osuru. That bitterness, that right baja piny nyalo bedo go mong'eni kata mana sukari mana ang'eyo ni na chulo osuru. Kata mana mo mana ang'eyo ni no chulo osuru. Ji mang'eny ongego. Kata mana wuoche mane ing'eyo no ni chulo osuru. Ji mang'eny ok ong'eyo mano. And ji mang'eny explain negi manifesto mari, explain negi giminyalo timo, but you are taken back. And Willis Kipenja, and look at me. Our approach mar change. I would think the entry which somebody like Magufuli made in government, Tanzania, was very important, because Magufuli appeared to be a systems person. Motiyo mochopo. Kochopo to golo his true color. Willis says, yes, kigolo kala ni chon, you will not be allowed to move. And I'm telling you, you will not bring any change. Kata sani wadi by elections. Okay, you don't kata koma chiel. Kata kiyo my MCA, it will be. Okay, you don't kata koma chiel. Because I hope not to do it. You know, because I feel like kata chiel. So what will happen? Because Ani, Ibro the Central, Ibo Nangoka, the competition is between Gachagua. Gio urugini no ko urugini bo se bire e Jubilee kanyo ji fight manyo gimoro Safina bro beda nothing kidi thurwa kucho podi bro nwanga bit of ODM kidis Western ibonwango jo Western bro they most likely sirkal matiyo most of the time jokisi bene nigi wechegi so bono ka Kenyans are divided in terms of tribe and so on and so forth, and at the end of the day you will find that the sitting government still just comes back. But that is not important. To me, gima most important, enemy, one katamanagi parliament sani. We have parliamentarians ma are in opposition. Nuango katamana ngama nyalo chunge bunge. Katabedi manani that bunge is empty. More articulate issues on what he thinks should be done. Onge. Willis Giniman out of bunge, emago doge kago Owino giri. But jomo yer modie odburaka. Winjo kata mana ngama nyalo wuok mawuo motegno donge wan kata gi jisa ni mane sirkal joma ne wacho ni wan Ruto no ngama jakuo okanya kata Mose sani kiwinjo ka gipako Ruto ka kose kitgi kama moni tie
ipenjore ni lo kara principles onge. Because you see, ki stick gi ng'ato, stick kode. Koki believe in somebody, kaka koro Willis oko believe in somebody, I hope ni it is a principle. Or maybe no chamo mogo kamoro. If it is a principle, mare kaka Willis, makato wuotho duk to believe ni mane principle mare, I would shake his hand 24 hours. Okay. But gimatheko and most politicians gin joma lokore ka pendulum all the time. Ngato nyisima kisemiema to dumo dhiema kisemiema to dumo dhiema. And a lot of issues kata mana sani towards the end kwa bro chopo 2027 January February. Ibono kanti jomoko mana expect ni ene coalition odhi bedo presidential candidate ko tame ringo chako ringo odok kata mana main government and so on. Okay. But gima important is our country. Now winjo ko way about Gen Zs. Nyaka wabed gi a country maji have obedience to law and order. Okinya bedo ga country Willis ma ngato bukra bukani wach koro there is demonstration. To the idea duk ngato to turo kata supermarket to mar ngato to turo to tingo gik moko neno koringo dhi godo. To ka ngato go sianda ne to Willis gonduru ma tho. Nwach Willis onwango platform mogogo koko. Ngato dhi to wanga mtok ngato e chunya paya to kama kokosone ngano kokosone ngama bodha uno kosone my ben president bokonya chopo kama nitiere. So what I'm saying any as Uganda and Uganda is not Luo, Uganda is Kenya. One gigik mangeny, this country is big, this country need a lot of resources. Kawan organized muatio maber together because katamana sani Willis kidi dala gwengwa kucho. I hope you go home. Idiga lego kata mipur kata puthi moro. You don't jothuru ago ngama nyalo dhi e puodho early in the morning mati through to even sabirio. Meanwhile value for the money michule. Onge. Bedo matek. Bedo matek. So, okwanya bedo gi young people mok nyal tiyo. Okay. Willis.